Chiegni nyakoro mgajiwa madhi pa timba dhula mar Kisumu All Stars ogolo kwayo mar kony mar omenda mabiro konyogi chopo kare tuke gi duto. Tend club no wacho ni gikadhe matek e weche mag omenda mar chopo e moko kuom tukegi mano ma oweyo ka giko odira ne ginyalo biro rem chopo e gwenge mag kadho wadh nam chumbi mar chopo kare tugo e kindgi kod tim mar Modern Coast Rangers. Tim no matuge kidieny mar lig mar National Super League sani namba pare mesa mar chung mar timbe ka gigeno tugo kod Modern Coast chieng' ngeso giko odira ne. Gikwayo kony mar omenda mabiro neno ni gichopo kendo tugo no ka gikwayo Tend County ma Kisumu kod jotelo mamoko mawuok e gwenge makaluo mondo konygi. Gin gi geno mar yudo kony kendo mole tugo no ka githegore kod ng'ielo kata ng'ielo tugo gi gine points magimiyo Modern Coast. En kwayo wa makende kuom jotendwa kod johera ma mpira mondo konywa kwanyalo wuok kata kawuono godhiambo to kata kolewo tich abich gokinyi mondo water tim mar Kisumu All Stars ma johero mondo odhi ogo opira ma Mombasa. Ang' nobed wich kuot maduong' ka tim ma Kisumu mangima golo gimiluongo ni walkout kata walk over e opira. Koro en kwayo marwa, nyithindo gi osewuok kendo en hawi maber ni higani wadonj kendo wadogi Premier League mondo wakel timbe madongo mondo goch Kisumu ka mogo johera mego opira onwang' mor mancha ginwang'o. Koro en kwayo makende ni johera ma mpira ma Kisumu kochakre kuom gavana marwa konywa uru mondo Kisumu All Stars odhi otug Mombasa tarik 28.